semo. Nyakwara moge wa machiegni wan kaendi luongo ne the celebrity gossip kawuono wan kaendi gi Alusi Tibim. Inyalo wacho kacha ne Alusi King Mother mabende jangolo marahuma ipacho kaendi kaka neno no endo en gi thumbe ne mang'eny kacha endo mosetimo kanyo manie YouTube mare. Inyalo ringo kacha cha endo tidhi chenro ni endi biro ni teacher day kiluonge ni celebrity gossip manyiso ne wakuodho jok madito mane pacho ka endi kaka wuono ni endi to wan gi Alusi jangoma Alusi jathum. Gimomiyo wakel Alusi ka endi wadwani wachiw topic matin, wadwani wang'e stoch Alusi, wasebedo kwa go mbaka kode chien kacha endo. To kana neno chien kacha nitie gimoro monoliekore ne nitie kaka Alusi oyudo wendo manyien. Koro Alusi wang'e kaka Baba Maya, to kawuono wachako yudo ne en gi wendo manyien. Koro wadwani wang'e anena ni to wendo manyien moyudo ni endi no pande ga chon oyude sane to gikethore gik moko mang'eny matin kanyo. Koro kama ni kanyo ne endo kapok i-share live ni endi tafadhali share go endo. Tinyalo be luowa kache mbui maro mar YouTube iluongo ne Luo Trending Nation. Alusi. Yeah, you've been tapped. Feel tapped. Okay. Alusi ka tholo ni endi mondo we mos jo kanyanam jo mawuoch wasani ni endi. Ne jo kanyanam mung'ere gi nyengan Alusi Tibim. Luongane King Mother mwenyewe. Aparo ni nena King. Kingi mwenyewe. Ndio moko mbonena ndio moko mawinja. Mai kore King Mother mwenyewe. Yeah. Ne jo mosebedo kaneni. Jo mosebedo ka winja koro mai koro gine. Koro ma an original. Alusi winjo King Mother moro mano tuka kasa to. Mago tokji. Okata sana. Maraka King Mother. Alusi sani kadangwa piny matin ng'eni nitie jok moko ma nosetimo nonro ni chien kacha chaendo, lakini ng'ene ji donjo mopogore kinde ka kinde. Yudo ka nitie samoro jo mono wagweyo kodi ka ne pod gionge gi simu masani kore ka bet ni labda gin gi simu moro matin. Okikoni jopiny sigandi mana matin machuok nikech ang'eni ji to ng'ei mang'eny but koro sigana machuok mana matin tu. Okay, wagole ni gini teacher. Moro kiparo ni chala kode. Koso jamoko menyalo paro ni koso wange nigi shida. An sawa. Wenge ga ler kabisa. Yeah. Kakunera an sawa, I'm very okay. Okay, kachako siganda mar thum. Yeah. Anachako thum higa mar 2008. 2008. Yeah. I was still in primary school. Kanye madonja Ogolo. Yeah. Lakini back then kala somo. Anyalo wacho ni I'm the best drumist ever in Kenya. Female best drumist. Yeah. Because nago drum kanye school. Primary. Magoye nyake secondary. Matieko. Yeah. Okay. Yes. Ma sombi chopo kanye nkecha tiejo motimo degree, tiejo motimo diploma, ni tiejo mabio timo music professionally. And koponi ati wacho ni kwa doke sombi matin debed ni ati timo music university moro in diploma isoma because most yudo ka jibe timo gik mang'eny mono gisomo. Mana dia. Yeah, yudo ka ng'ato engineer but en politician kaka Gwambo. Yeah, yudo ka ng'ato Dr. William Ruto but ok daktari en president. Yeah, kuro in. Okay, ana okadhi mbalarian but agike form 4. Yeah. 2006 I'm at form 4. And I had a mean grade of C-. Yeah. Ngeni wacho ni macha talent mokonyo. Ochajo po. O mari gine ne onge ajawa. Mari gine ko jo no. Talent mokonyo Alusi. Mago ko somo talent ga mokonyo gi. Yeah. Ate mongiso jokanyanam ni lit lwedo gi okrom. Yeah. Samoro janyuol ne godo to nyathino ok nosomo. Yeah. To janyuol samoro ne onge ga adier to temo mondo nyathi osomo.
Koro mane an. Yeah. Look a waste pes janyuolna na tieko iso. You passed. Yeah. Mm. And I passed with the flying colors. Mm. Yeah. You did not pass away, but No, you passed well. Well with flying colors. Yeah. Jakoro mogi kaka neno no endo mai luongo ni celebrity gossiping amosedonjo kanyo no endo. The only thing that you can do that can also promote us and can promote our artists too. Mokwongo share the live ni endi, share kawuono wan Alusi ka endi, Alusi King Mother, Alusi wuod gine. You would kanije. Wodo sumo. Alusi wodo sumo. Okoni eren kocha, eren joka gine. Odoko wacho ni jo se meji keni BBC lelo mega. Koro kawuono wan gi wuod Kisumo kaendi, ang'eni pok ng'ato obonja records kaka ne Sukari News ni namba 6. Kuom keyo mach. Body. Transformer poka winjo ko change maybe bero number 10. Inyalo ane top 10 gani. Ane 6. Number 6 ane top 10. Alusi ne ane 6 kanyo. Alusi kanyo cha waridore e mbui matin. Ne ntiere kaka ni wuoyo gi jopiny kanyo. Ni temo wacho kae no ni iyudo wendo manyien. En nyathi monde sare maber. Igene kupore Alusi yudo wendo kech wan nyocho pa ni maybe kaka progress ibiro we wendo imbe ko ichak bedo wendo ng'ato. Mabeji gombo tok timre. Kata no bet kane. Gombo. Se bejo ngani no koro ng'ato gombo. Maino ki gombe. Nyalo gombo. But poda penjore to be ng'ato nyalo gombo. Tek. Koro okikono ni to okikuongo ng'iyo ni to ng'ami gombo ni ochal nade. Ben ng'ami nyalo approach. No okong'e ni ng'ama approach. Ikuongo ng'iyo ka en gima legit, but en gima legit. Koro approaching no kane mokoro dong. To ok ne di koro ng'ato ng'iya kamera ni umari dwa approach Alusi wewe. No. Odwa kono akonyalo bedo approach ten bende. Anone ka kwatima abiro chako nu. Then jokodo biro chak kotangore to be sawa okde mag ng'ato githon. Okay, ne watch me penja ni nyocha ameto no. Okay, dier. Samoro jopiny osolieke kaka winje. Ase winje ni bwana mari penj no bwana winjo na Alusi sani koro yudo wendo manyien nyathi ma legit ting'o penjore ni Alusi en wuon Maya. What about Mama Maya? But it's not a problem because one kaka jodo kitwa jodo sama ng'ato wacho kamano to gima biro no maende bene kata wuod vibi benyocho choro lwete do to ng'ato ne atama kata an kaka ano anya bedo na bich kata pa kadwa ne angi kaka akon manage yeah mana diet to gesani endi ichungni podina inage men Maya poke neno kaka ketho lweti. Okay, we gimi wacho no. Nyocha post e mbui kanyo ma atemo lieko ne to piny matin. Yeah. Ne kandiko kanyo ne post nyathi moro kanyo en asembo kanyada. Mano thum manyien. Koro nadwo ni attention maji ya ada winyo to jiwache. Ene nyathi miwero. En nyathi madwa wero. Nyathi nyathi midwa wero en gima kore kiloso kachiche. Nyathi maber. Koro nyathi nyathi mondesore. But gini unjo thum gola dala Kisumo. Achoma sebo kanyada. Yeah. But gini un kaka unjo thum umbende chutho to wenge ung'eny. Kawacho mara chutho to jathum en ng'ama wang'e ng'eny miyudo ka koneno moro berne kochako neno moro berne kodi ngene ok da ngene to nyasembo ne ene na ng'ami wero kamano koso nitiere kaka be ko gik moko be maber nyalo timore ento la yera na were kech ka kondisere ineno igini gimoro be kineno chalo ng'amo neno lemo moro ni pone koro mondo mi pone nyaka idh ngas kati ni kaka nyalo yen ni pone koro an kaka naneno lemo to acho ni lemo ni okawe mo lemo manya ka golni to but be ka thum no be odi maber tinya mede line nyalo mede
Yakore mo wika kidero kanyo no endo ma podwane celebrity gossip akiani comments wacho kanyo nango inyalo penjo gimidwaro penja Alusi iluongo ni Alusi Tibim ngama poko follow inyalo dhi kae cha endo Facebook page mare iluongo ni Alusi Tibim. Yes. The King Mother herself is here. I don't know whether to call King Mother himself or King Mother herself. You know, people have also been questioning about your gender, and that's what you should also have it in mind. So as we progress with our interview, you ensure that you also touch that part, because people have been questioning. Like some people are coming in inbox, you know, they're asking me, like the two people that they are questioning me, Gipenja Pele. King Mother mina. No, achiel jok magi penja feel ka achiel en asoro. Jipenja na asoro cha. Onyako koso wuoyi. Alusi cha nyako koso wuoyi. Yani en question ma kata ni inbox ri yude ko ngeny sana. Koro na decide ni anto kudanga ansa. Because ingine sama be dwoko ngato ni Alusi nyako. Question magi cha gipenjo mari to no neno ka. Angina. Mbari ndegi. Koro okay, koro kalero jopiny ma Alusi ma wuoyo to kik ngata donja inbox na kendo kata maro mari kata maro nyija la Tibim ni do penje ni to amo mi luore King Mother. Mokwongo kangiso jopiny ni nitie joma feel no ng'eya molo kaka ng'era. Gimo mi arwakora ka dichuo kama ok ng'eyo. Mokwongo an katin na bedo rate. Gichwa di abich. Mama na paro ngima wacho ga sasa na media. To kana bedo rate, chwa dek no bedo mob justice no neg kanyo. Ariyo no tong. Matinde gin joma noso kendo gin joma dongo man gi family gi. Koro from gima na kale ema no me a change. No me a change my mind. Because of the stigma. Yes. Yeah. Koro mane gimo mi una change ma wacho ni wabet kaka hane. Yeah. So I'm always proud of myself nikech I'm real in life. Me I don't fake life. Yeah. So mora gani I'm the only LGBTQ. Maparo ni kisa neno this bracelet. Tinge maber ni my rainbow color stands for LGBTQ. So Alusi Tibim is the only LGBTQ mago wangla Kenya mzima za all. Koro mano miyaga motivation mabersa. To kaluor marwacho. Manyiso ni en kaluore gi gimine kalo emono miyo idhi donjo apani gidhona gi waluongo ni olele tim jokolele apani en gima chalo kamano. Debed ni ati from gimono timore ni mono miyo koro idhi chukia chuo kabisa. Mane momiyo na chukia chuo kabisa. But dress code en gima na chako katini. Dress code achaka kirwakra kamano katini nyaka. You are tomboy. Nyaka kura romo kama. Ani impradega bilo sana. Tukoro Alusi ka penj matin ngeni koponi ati wacho ni in kaka in sani ngama nigi family mare kendo mama Maya entiere kendo aneno ka all the shows kuonde medhe you are being recognized as Baba Maya. Now koro kaka upogo responsibilities ma wawacho ni ma responsibility ma babo onego tim mama onego tim. And then maybe samaun katagi nyathe something like that sani un gi Maya know ere kaka responsibilities pogore kae ndi mibedo koro in mama then mama Maya to no in baba Maya mama Maya bedo mama. Okay, kapoka answer your question no to ado ko gari mind onagi ne bedo LGBTQ oken gi marach. Kech mokwongo onge gir ng'ato maketho madenda atimo gima dwaro kech en life na mangimana ng'ato nyalo nyisa ni gini wema. To gima nyaka ing'e ni body digi feelings. Okanya chunda na hero dichuo taunge feeling ge dichuo. To kumina no ane ana ndaton LGBTQ we have professors magin LGBTQ. We have doctors magin LGBTQ. We have lecturers magin LGBTQ. To get teachers and etc. Wangene professions mopogro ng'eny sana. Engineers benitie.
To nikech maybe giluor yangore. An kaka Alusi Tibim ma jathum mana yangora ma jopiny ong'eyo. Kanitie samoro kaka iwacho mfano mara solo. Samoro en poko yangore ne jopiny, but ji chich. Kaluwore gi rwakruok mare. Nikech aparo ni kane obiro mokwongo, kane odhi e bonga na Jalaf, nobiro korwako sikat. Anyalo paro maber interview no. But all of a sudden no change. Koro mano to lifestyle mare ok aywa donje interview en mara kawuono. Koro an ngimana mane kaka sabedo makata jonyuolna family wate ging'eya to gi accept the way I am. Koro momiyo kata ng'at ma ok owuoyo I care less. Ne nikech kaminwe mo accept amotinga yebe chochiko. Who are you? To pin me down. Then how is the response gay society? You know, Mama will talk nyalwiti because in mare. Then we also have the society like Koridok Dala. That is Anyola. Anyola Koro. Like Kidok Anyola. Do they take it positively or jichungi chien rangi ni maen isi medium like mommy atio gidoluni gi accept the way I am nikech ginge gima nakale katin. Koro la longa sabedo ka dongo ka ginena. Kasomo hadi sikuru kaina gina nana kamano. Manyaka kura romo kama. Manyaka kura an ngama responsible mopango ode, mapidho ja ode, maonge gima kwayo ni anyuola, kwayo ni koko miya pesa tin kama. Mana biyo. Ilongo ne Alusi Tibim mana kaka wan kanyo no endo ma ilongo ne celebrity gossip wakudho ka ende tuwa kuotho teacher dek kaka wuono to wan gi jangolo ilongo ne Alusi Tibim. Maneno ka endo ka en gi followers alufo chiko togi mobao mano kanyo e Facebook inyalo dhi kacha endo mondo ilo Alusi Tibim ilongo ne Alusi Tibim. Wadwa ni page no e wigni ka poko rumo launch 10,000 followers. Wachope uru 10,000 inyalo penjo Alusi gibidwa penje kanyo no endo inga monde ko comments kanyo endo apane what is some comments in Ntasoma. Wantiere kai kod Pauline Makodiyo. Pauline Makodiyo. Pauline penjo kania. Kone oduok kar mama Naya kanyo adwa winjo belo. Onuone kar mama Maya. Jaro Friday. Yom kendo meet ayego Alusi Tibim nang'eyo 2004 kawan Kisumo. Pauline Makodiyo ochako wacho kacha ni so bad chuochendo negija chui Alusi jo negija ochunya Alusi joa. Pede chef Felix wacho ni Alusi Tibim ni en nyako. Pauline Makodiyo wacho ni amor giginji aor gijinji Omari mos na onyibe akaw mos. Wow, Omari mos na Alusi. Okeyo dan okeyo. Alusi gocho kanye nowadays. Then Lucy Kate, hello guys, mos na Nemsi. Koro penyo madong man ka jidwa kar Baba Naya, Baba Naya ka. Mama Maya. Alusi aneno ka ji dwani unge mathoth kaka Mama Maya. Like iyudo ka wan chuo wasero like kiseber na ata nyalo luongi adi kando. Koro ngene waduogo ka ende kaka ne approach Mama Maya. Nene ka embende en gi wawacho nango ka en gi gima nyiso ni en rainbow ting joko Lele. Kose ni luonge kaka nyako tikone na elengane ka. Aneno kinde isori maber nitie kaka dwa na losi. Okay, gima adoniso onagi ni one kaka nke cha represent LGBTQ koro nyaka LGBTQ luonge ni timo Lele mono LGBTQ timo Lele no mari koro an kaka Alusi Tibim gima ng'eyo ni ka wuok na sero an gi lyrics Mario Kenya yomba an gi lyrics moyini makome wanyako kaneti achwado line tichwado asero madhigo mawe ukaute mano giman godo swabet. Okay. Koro ka duoko wach Mama Maya ta to angeni Pauline rito kanyo ka pesa makodeyo haya unge wach ka wuok kata manyi ing'e gimomora ni janjili opuoyo ne gimetimo no ber bwana chuochendo mani we janjili ang'eyo ya gospel kendo nyocho wuoka Olina wach ne kar Mama Maya kanyo mondo winyi
Okay, min Maya, ang'ene ji gombo winjo mang'eny. Kidhi e YouTube kachi boneno ka nagolo ne form title en Baby Mama. Kendo nagolo ne video maler. Yeah. Koro mondo mina ka okatik mar golo video no. En nyiso jopiny ni en gima nitie mano mino girlfriend. Mano mino. Ang'eni mama mogung'e ni se nyombo. Nyombo podi en gima yani se kendo. Mama ung'eyo ni se kendo. Mama ung'eyo, anyuola ong'eyo ma kani tie ng'ama kwedo kata manyuola na kanyo. To kwede message kanyo mondo ang'eni ni tinga tinu ka uma nigi power manya kwedana. Makero tani mana zero kiana, mage kata nyama. Malusi pango tero dhok ma inyalo invite ji ma warwakre maler kabisa wakowi tero dhok kama dala gi mama Maya. Abro nyombo ma serious. Mano awacho ni Lele. To ere kaka det mabro kelo rar mang'eyo kata higa lakini abro nyombo. Kendo pastor mabro lemon wa machung rar mang'eyo. Omari. Ka waendelea somo comments. Nitie gima Lucy wacho kanyo ma some people may not understand kata anok understand tiere language motiyogo LGBTQ. LGBTQ ni enang'o? Okay. Man. Jesu penjere mang'eny kata ido ka ujikone joko bangicho. Ido ka ng'ato romo koda ndara. To ng'ato koromo koda ndara kata nena ba. To bukore ni kata kakala donjo kata dhi budo jakomo wadwa moro samora onge show. Tafil ni wadhi promote wadhi support wadwa. Icha onge show kawuono. Koro sama akalo tawinjo kokuodha ni nyako ni ng'eni lesbian. Angiso welela ano kan lesbian. LGBTQ mana abbreviation. Meaning mare okung'eyo maber. L stands for lesbian. Adwa na leru maber. Lesbians gin nyiri manyodhore, manang'ore. Manyako gi nyako. Nyako gi nyako. Ano kan lesbian. Sawa. Golo uru L. L no gola ure kabisa. Sawa. G stands for gay. Mago chuo manindore kende. Chuo gi chuo. Di chuo gi chuo. Yes. Mano gay. B stands for bisexual. Bisexual. Onyako manyalo dhi gi wuoyi. At the same time onyalo dhi gi ng'ama chalo koda. Yes. Mano nyako ma odhi gi ng'ata ng'ata. Onyalo dhi gi wuoyi, to onyalo dhi gi nyako wadgi. Kata wuoyi mabai. Okay. En ni odhi gi wuoyi wadgi, to nyako be koneno pod ogombo. Mano bisexual. Yeah. Koro Alusi stands for transgender. Mia ma trans. An nyako lakini atimore ka wuoyi. Koro an T. Transgender or tomboy. Adwani winja kanyo maler. Gola uru e meaning mar lesbian no. Ana unge abbreviation mar L na unge kabisa. Ana T. Q. En nyako kata wuoyi manyalo dhi gi awacho ni samoro an Q anyalo dhi gi wuoyi men gay at the same time anyalo dhi gi wuoyi mabai mane Q. Koro Aisha train intercourse. Winjo, means the for them man sexual intercourse, but and sexual under LGBTQ intercourse. Sawa? Koro Alusi stands for tomboy ama transgender. Sasa miromo koda kiki wa iluongani nyako ni macha lesbian. I'm not a lesbian. Okay. Ibiro ngondi. Ano kanang ni. Ibiro ngondi boka kecheni kuluko. Alusi. Ano kanang. Alusi. Yeah. Okay, na ni point na. Point ni no ikete maber. So it means ne idak gi mama Maya. Yeah. Kakada enen dako. Min Maya and chuo. I don't know I'm a man. Responsibility meeting my ordinary te enan. Yes. I'm actually out and mapido ji ordinary. Yes, you are a man. I'm a man. So when it comes to bed, I'm still a man. Okay. Yeah. Kani chako interview, iwacho nwa ni gima nomiyo I change mind ni nen stigma bang ka chua beach. No repi. Yeah. Negi bambi kaka ng'ama bambo nyako kose negi bambi ka gibambo dichwa wadgi. Okay, I'm getting the point now. Gima jo piny adwa nyiso kawuono. Alusi, okay, my real name's ID official name ma government bong'eyo en Lucy Atieno Radon. Yeah. I'm a female by birth.
or I'm a Kenyan and a female by birth. By gender. My gender is female. Female. Yeah. Yeah. The gender is female. Lakini kalure gi gima na kale bedo raped katin. Yes. Emomio na change your mind na. Mondo mi awe bedo gi feeling mar dichuo. Yes. Koro I act as a man. But the gender is female. Okay. Koro gender nano. Okti. Onagi odinore. We usera. To Carmel. To Carmel. Adong gilach. To Carmel. Carmel tiyo. Wabiro kaje. No, Alusi. Aningena penyo mindiko. Apenyo penyo manitiere ka. Nikech from gima wang'eyo, understanding marwa kawaida Alusi. Japan maka judo hai. Thank you. Understanding marwa kawaida umari madhano mora mora understand. Nyathi mora ga chuo. Kidogo tu Alusi. Understanding marwa mo understand. Yeah. Eneni kiwinjo ni dhako omako ich. Yeah. To ngisre ni dhako no onindo gi dichuo. Ginindo okay, the language maber eneni giriwore. Gibede riwruok. Gituo od lach. Alusi ni gidhako. Alusi o confirm nwa kae ni she is a female. Kendo en gi nyathi. Koro nyathini giyudo gi ng'wono mar Nyasaye kaka nonyuol Yesu kose giriwore. Alusi. Awinjo penjo. Ene Jose penjo gani to jomoko wacho ni nigi gik makareyo ne samiero isoyo yani ni in peke in juba kore yawa ta yepo inya yawi tiya yepo mano bigi mazigise penjo lakini in kai wacho in to ina chupa Odwok mana alafu mtie penjo moro ma ochako penjo kama very sensitive. Okay. Gima jopinyo kong'eyo mang'eni girito ng'eyo kabisa. Yeah. En kar wach nyathi. Donge. Kaka nwayudo Maya nikech Maya chal koda ka pesa. Dichuo mang'eny no nyamo mama no wuoge lelo wach ni mano nyathini. Mabe aserito nyaka kawuono to pok aneno. Mano nyathini gi chal kodi. Yeah. Mano is one. Yeah. Number 2. Kaka nwayudo nyathino. Gima nyaku ng'e piny kani spams inyiewo. Sawa? Pesa manwa nyewego kikudeo. Okay. Subtano manwa dhiye kikujali. Daktari mano uso no spams go kikujali. Okay. Nwa dhiye subtal. Nwa winjore kichiega. Nikech adwa kotha. Okay. Anagise no kanyanyuol. Tok no kanyanyuol ndio I have a pussy. But okanyanyuol ni okadwa dichuo. Okay. The feeling is not there. Yeah. Okay. Yeah. Mama nongisa ni confirm no wakawuono. Yeah. Ni ionge gir dichuo. In gi gir dhako. But okanyal okoti. But ente mentie. Ene wacho no ene donga bugo moro mar live. But ene mentie madi chuocha tonge. Kata dogo no koti te ene mentie. Yeah. Thank you. Pokatieko. Odamuoyo. Wenyewe dimo tembo ngao Bit by bit. Kata mweti umasare. Wenyewe kalero do pay. Question mora moki kwa winch. Yes. Spams kano so nyeo. To ndiye two ways mi penji. Yes. Idwa ni nyathini odonge incubator. Kosi idwa ni nyathini odonge idhakoni. Yes. To nawacho na adwa no odonge idhakoni nikech mama ni ahero. Nyako bed gi mama regland kodongo. Winjo. Koro mane gima notim ne miluongo artificial insemination. Yes. Loketne manyathi odonge iye ma dhi aware mama Lucy. Before ochopo delivery 2 weeks to na chulo pesa maparo nung'eyo mano 1500 kumora mora mar scanning. Kana fwenyo ni nyathino nyako kano ng'isa ni nyako to nachake immediately Jennifer Maya na Jennifer mama mama. Yeah. Koro mano nyathino. Ero kama. Maeno biro kanyengo to no sayudo. Jennifer Maya. Alusi. To nyuole chieng' mane father otho. Ero kamano. Yeah. Alusi. Mit mar timo hera. En sama dichuo odonjo kuom dhako. Yani gir dichuo odonje gir dhako. Yeah, iwinja. En gima gir dichuo odonje gir dhako. Jaodi yudo ber ni nade?
Okay, Okadwar mawacho. Sawa, I'm ready. Angiso una biro ka chiek. Yes. Ka ikora bet to. Gi question. Omari. Aparo ni chien kanyo cha dhi live ga watch. Taluchi no penjo moro. Ni Talusi. Wan tuo wan go muot. To in chor min maya. Dipende ni tie muot moro mi dhi ga ti kao ti tiyogo. Ti chake duoko. To na duoko jo piny niya. Mana kaka duoko sani. Duoke. Aonge muot no. Monyuola go. Mar dichuo. Mama no gima ong'eyo. Asa wacho ni gender in female. Yeah. Yes. So debe nan gi gender mar male no be pod de sawa. Nitie jok machal koda ma be nigi gender ariyo. Yes. En gima wuoyi en gima nyako to kata in gariyo go tachiel manyaka ti. Sure. Oginya function gite. Koro anto jo mistake ane an gariyo but no. Kawona acha lela en gender mar male, mar female. Moto. To koti. Yeah. En kanyo. Karlache manitie. Yeah. Kechok donje. Yeah. Alusi penjo moro ka. Koro linga. No, poko chopo karo muot. Okay, thank you. Koro. Onyi jalam. Aduoko question ni. Yes. Iwacho ni asa wacho ni aonge dir dichuo to dhako, dichuo nyaka donj kuomi. Yes. Eko feel that the feeling, Mar ni ngato ni iye. Yeah. Kik wi wil ni wazunge boko fuo. Kano loso nwa gik miluongo ni dildo. Yeah. Koro mane mwachweto go molo. Machine ma ini nigi mari manyasa umi ma moreti no. Lakini an ka chwado nyari to chak duogi. Nikech. Okay. An giteko modhuro. Ichwade gi machine. Yo maduo. Okay. To machine go gipogore. Nitie ma sitima. Ma ji ok ong'eyo. Yes. Ng'ato par ni kin gi dildo to chalte. Yeah. Tie ma ichwoe sitima. To nitie ma normal mirwako ka boxer. Okay. Koro it depends to lure gi pesa ni nikech gino pesa ni mawuoye. Koro nitie mikwongero wako arwaka. Awacho ni gin types mopogore. Nitie minyamage lwedo. Tidhiro iye. Koro itimete ma physical. Gi lwedo. To nitie mirwako. Koro inena dichuo. Koro ichwade gi nungo. Eno chunga 24 hours, To nitie mikete sitima. Mati ng'eni ok inyal pakri ni nitiyo go nikech macha sitima emanyemo. Ting'eni mata ane manyaka ane ma nguvu na koro ng'eny. Okay. Ane ngati gi power mo pesa dhako no. To release. Amba mona chwero yawo. Chwero plasema. Ichweri i machine kako. Koro ng'eni koro penjo mang'eny mar chwero maro. No, wapenja penjo mondo mi wang'e. Ine nusa. Kapa ni dwa winjo wach chwero. No, ine nusa. Aka judo. Siki iwacho na chwero ra. Jidwang'eyo. Kaka chwero nikech ineno sama un achiel gi ng'ama nyako, sama en uchwer kocha, imbe nyaka ichwere ka at least okam dawa. Iwinjo? Kendenyo ne at least odok chien matin. Yes. But ngeni ok inya chwade drive bwana mor iro jawu. Ke chwero bende climax. Yeah. Go inya wang'o. Onyi. Yeah. Mari. Ada jogini tawaje chwo. Yes. Mwari to Makara kino kasero nyari. Wuoyi. Osipa werigo. Kanya sanjao. Okay. Ichame gi machine. Molosi gi wazungu. No, bwana ginuketho. No. Nikoponi ati neno ka Alusi ukawo nyari. Werigo. Me kikijani ni ati bebe koro ni wera nango. Yae, kanyo seke. Wacha Alusi. Okay, gima ale ginen serious ni. Yeah. No, jing'eny. Yeah. Jing'eny to gik mapenjo gi apenjo gik ma ji. Wacho. So many people are online here. Okay. Yeah. Koro okay, gima wacho ni ya. Aparo ni ka une riwruok mar dhako gi dichuo. Nyako gi dichuo. Kato ben mar riwruok mar del. Yes. Gimo kwongo manyaka dhie mind ni sex nyaka ikete mind. Yes. Konge pachi kati ben mana ni gombo manade to dhako onge go. Parte onge gino to tuoni. Okay. Oko bimi magatete manamo. Koro gima mokwongo sex nyaka ikete mind. Kisa kete mind. Nyako dhie dendi, ma dendi chwakare. Yes. Koro seche ma wan kaka LGBTQ watimo intercourse. En gima nyaka ikete ready. Question mang'eni chando mari ni to kamae plastic.
gichoke en plastic. Plastic ok dika werie pia ngato. Much elastic. Elastic en gima nodo. Okay. Atoni winja maber. Yes. Elastic nodore. Plastic en gini. Plastic ma gima tek ok derie pia ngato. Yes. Gina plastic. Very plastic. My plastic. Neno kombe. Ma plastic. Ma ok de na pipe mar pi. Ok donji. Macha plastic. Nitie pipe mar pi gin tingare. Mitimo piping cha macha tek. Macha plastic. Ninja. To mina ni tuomo gadugo pi miro ka samuru ka teka ya unuke to paint o ido malo. Macha elastic. Koro elastic no. En gima lure kaka nyari dwaro. Koero ne rwakne nikech one day wasa amua no bedo dichuo. Nyaki rwakne kondo. Ninja. Friction no. Ema bombi yo mama no chwer. Okay. Kora paro na lero kanyo. Ilero kanyo maler kabisa Lucy. To ka podwan mana kanyo matin. Sama dako gi dichuo riwore to iwachoga ni sama ng'at machielo release to nitiere olo madonjo kuom dako kata dichuo mabe koro chuno nyaka koro uywe. In this case ng'at achiel tiyo gi machine, ng'at achiel tiyo gi dende. Machine ni be all koseini mi amwan koro iamwa tu iweyo to ng'ama be nindogo ni ento doge nyaka chop kama koro nyalo all nikech ka gini en gima koro chunga kose nitiere period mi nyalo set ni idwa dhi for this time. Okay, onyi podi duoka chien to gina sa wacho. Aparo ni sama une sexual intercourse. Secha madhe ge nyara ni. Already gini ni e pachwa. Okay. Watime. Okay. Angno chwera ka kineno dhako kungo ga chwer ne dichocha. Okay. Ke chan nguvu na ng'eny. Okay. To samoro be mana kaka un be un normal. Unyalo chwer ute. Okay. Ntie time ma udhiega dichiel ubiro dichiel. Do mana dichiel. But ntie moro same thing happens to us. Ntie moro makongo ga en ubiro piyo. Kore mama wacho. Same thing has happened to us. Mama chini baby go ni tena mweje yawe. Okay, good. Thank you. Mana ima Iduoko. Sorry kuom duoki chien mano ni said duoko. Nepo ka winje mabe kora winje. Nitiere penjo kako wuok kuom Pauline Makodiyo. Pauline Makodiyo penjo ma sensitive sana. Alusi iwacho nwa ni giri mar ng'ama nyako nitie itiyo go tich achiel ma en layo. Modong nok ti. To wang'eyo ni joma nyiri nitie kaka gidhi ga wuoth dwe ka dwe gidhi wuoth. In be idhi wuoth kose wuoth be ok ti. Kane mang'eni biro. Kaparo ni nitie time manasa wuoyo mari be. Live moro chon. Yeah, chon. Lakini machane ji onge mang'eny. Watime mama mwecho. Yeah, ne wago mbaka wa. Wanya wacho ni wago mbaka wa. Makoro mbaka jopiny. Your married to win, you're not losing the period, no. My period is no. X. It's not. Okay. My video was no. Period and give man name. What's watching it? Or Lucy, no, so watching him well, can you tea? Or don't want to bungo marilayo. Okay, give me more watch only period okane. Hormones gani ke chaparoni abedo butika hapa nina nonya ka bias magigi develop. Tingeni engi makata na sa hospital ngechi ambe ne chanda won to daktari. Dwe majidene dakanene. Ambi bede marachi kaka monozi kone an marana. Naza de mongisa ni okanyal. Okay. Kech kalure gi hormones. Hormones gi. Yeah. Hapa na duoko kanyo. Ero kamano Alusi, ya duoki chien. Chien kacha nitiere jok mane orepi and I'm very sorry for that. Pole kwa hiyo. Mabe maya achiel kuom gik mane ogolo pachi kuom chuo. Mechuki achombia mwa ni be kori dwa bedo dichuo. How old were you? By then I was 10 years. 10 years. Yeah. Aparo mano ido ka pod okinyal ng'eyo ka maybe secha ko attend ama nikech that is mano pod under age. Yeah. Na dwa ng'eyo nto before matimore no ido ka be ne attend. Anyway, Umari just pick it from me pod okinyal ya. Pick it from there. All of the mama jeans gap dongo. Ema change gigo. Nyakora mo kaka winyo no endo ma ende luogo ne Alusi Tibim, Alusi King Mother
endo se lero no maler kabisa gimomiyo iluonge ni King Mother. Nitie jomoko mabe samoro kaneno ni konyako to luonge ni Queen Mother to jam seriously. Anyalo paro ndalo moko machon kanwa romo kadwa mi stage tiwinjo ka wachene wan Kende gi Alusi Queen Mother kono marwe umari an king. Oselero kanyo no endo gimomiyo iluonge ni King. Okay, meaning what King Mother poka hachonege. Angiso gimana lifestyle. Yeah. The meaning of King Mother means the only Oangla female artist with a unique dress code. Yeah. Okapani nitie Kenya waka mzima mago Oangla. Kata mago agoya secular. Not unless koka enfena gitu. Mago Oangla wachamana. Yeah. Maru wako reka karu wako. Yeah. Mani momino ka the term King Mother comes here. Yeah. Aneno ka indika iluongo ni ngawa. Aneno ka Faith Ogolo wachoni ni gino timre nade. Faith Ogolo we some comments moko ka indi mawano go achiel ariyo adek wang'iyane kanyo no endo. Meanwhile ng'ama ni kanyo no endo podi med par ni ne wan ka indi gi Alusi nyalo ringo kayo cha endo Facebook mare mondo imed ng'eyo mathoth about Alusi. Alusi be osegolo thumbe kacha cha endo bura mabende ne kacha cha YouTube mare imanyo YouTube iyudore gi nyimani. YouTube channel ayudore gi nyimare Alusi Tibim. Yes. Yeah. Yeah, Facebook Alusi Tibim. Yeah. Instagram Alusi Tibim. TikTok Alusi Tibim. Yeah, inyalo manye kanyo no endo gi kaka iwinjo ko wacho no endo. Aneno ka comments ng'eny kaka bisa kendo wachako gi mar Lucy Ket nyiero maratari. Kasto Penkila wacho ni yotek. Kasto Faith wacho ka chani lipa nyamigori gino moro maratari. Okay. Limaye. Limaye nyamigori. Oluongi mondo lime. Embe lime. Iluonge ni nga? Embe lime kanyo no endo. Iluonge ni Faith Ogolo. Wacho ni embe. Abebo amanyi. Lucy wacho ka chani umari. Ne msitu koro romo gibedo King Mother no. Wacho ni romo go kabisa. JP ndese wacho ka ni machine chung 24/7. Okodok piny. Koro kanyo be nyaka une ni noma. Machine to ngene. Ondese. Wajura wood 7. Ngado bega mari to chikre nare. Apenjo ni ya nyathi ma jahigni 10 kobambe donge onyalo tho. No bambe bembo mare. Okay, nena serious case. Nikech kinene tong ji adek matho. Tariyo no ton. Mano is a serious case. Nen serious case. Yeah. Koro samoro ngato nyalo nena to owacho Lucy bete bratima kiango. Nitie joma dongo go mung'eya kaka ne an gi gima nakale. Yeah. Mane wan go nyaka wan e state nyaka mosomo ging'eya. Yeah. Koro moko nyacho makia ma koro ng'eya gi thum sani. Nyalo wacho ni ma fake ngima. Yeah. Mano lifestyle na from kitambo. Yeah. Alusi bed real. Bed okay. Samoro nyari onagi ma puonjo. Samoro kawuone kiyudo puonj ma nyalo miyi, samoro nitie ng'amo ana yangora e piny. Yeah. Samoro nitiere kata chuori kata boyfriend ni kata girlfriend mi date no. Samoro en bisexual tikia. Iwinjo ni? Samoro en bisexual tikia. Oloso ng'ato. En kodika lakini nitie nyako moro ma nitie tomboy mo ma an besere somewhere. Koro bed real. Stand on one thing. Kin gay, bed gay. Yeah. Kin bisexual, bed by manu yiero kendi. Iwinjo? Lakini an ahero nikech iro kasani government poko pass that bill maro. Ichandowa. But chieng ma ibro miwa nikech gitimo mano nikech gikia rights. Yeah. We also have rights as human beings, One gi rights wa. Sani kiti kata US di up country. Joka nigi rights margi. Nyocho nangi friends ga moko kanya chieng kum nyocho wed. Yeah. Dichuo wed kendi iro kan chiegni goro wako mana gown gi wed maber. Koro nikech koni podi inyimo wa rights. Gima let na ni tuonwa our rights. At the same time denda matiyo go. Okatiyo gi dend ng'ato. Yeah. Mangima na ema tiyo go, okati gi dend ng'ato.
manyiso ni in kata debe ne dhano moko ne kwedo malet kabisa wach mar jo Lele nendi in korka kore to ne dware kabisa kendo kata kuma intiere ni lembi en ne okale kata king ni en koro gima dhi mbele lemba en ni okale to kodage ayedhi petition e court. Yeah. I'm very much ready for that. Maybe kenda ng'endi abro yudo supporters maber nikech ani community mang'eny ani groups mang'eny manyiso ni makama amua ni koro wawuok oko wadwa dhi apaya ndara koro waringo oko wadwa ng'anyo koro wawach ni LGBTQ Kenya mzima wawuok oko gini nyaka pastor manyiso ni jok mopondo ng'eny ok dwa wuok e ayanga an anyalo wuok kenda anyalo wuok ma dia petition gine court mondo mi abed supported nyaka bed gi jok ma nie toka mochung' koda nikech ok ji te okoero gine nitie joma be ohere to opondo ok dwa yango aparo ni kani neno joma no mak kanisa mano mak chelona mane ya Migori jo Migori mano mak kia pastor kia mano wuok gi kandho mag jolejo I think 2 months ago, not 2 months, 2-3 weeks ago. Kani ng'iyo flag margi no, flag no nen rainbow color. Koro nitie gik moko ma government temo timo but gisane kwa dok chien. President ma US iluongo ni ng'awa Biden jawde no bire Kenya dong 17 billion chane Ruto sign mara for LGBTQ. But I'm not mean to no rights wa. How sure are you? Macha ki mano bedo sign. Ni mondo ruling no dithro 17 billion mar LGBTQ. Yeah. Iwinjo. Mano wan go sure kende ngima nitie. Mano pesa u. Mano pesa wa. To kata kwa we mano. Kata sani. Kwa we mano. Ngiri wache mamet ni mano pesa wa. Yeah, kwa we mano. Ane organizations mang'eny. Yeah. Pendir gi momi Alusi okwa thum. Alusi rwakore. Chulo ode. Kedo ja ode. Gi nyathine gi bone no dala. In fact, man, the next question, not do penjo. Winja. Ayudo pesa kure. Miss every month jogi oro nwaga. Wan gi marwa miketo no account wa. Sawa? Kuro momi kuro kata kako okago thum samoro. Agoye ni fine ana jathum na sabedo jathum. But samoro anyala muata we kata pango whether 3 months ko kago thum. But ichiwo well. Aya corona ne pingachte. But wan ni miwa. Iro ka endi ya imiwa shopping. Imiwa alfa beach. Jomage mamiyo ugi pesa ni? You said. Okay. Sawa? Kodi mimi wacho ni ya. Kaka LGBTQ kusema na kaka just a normal citizen. LGBTQ hiyo yetu ya organization yetu. Okay. Sio ingine. Yeah. Okay. Wajipanga. Koro ansani I'm very much okay. Makata sani kato. Otimre na Lucio tho. LGBTQ bro hika makata jato moko timo na rap. Kendi bro hika very executive. Yeah. Because I'm a member to give my berni I'm representing them a music industry. Kaunge mawe kata chia. To Alusi samoro ngato neno gini kama to embe koro okombo donjo ka ige kuma entiere. Ere yo mangane steps mangane nyalo lowo metcast to embe odonje eting yoko Lele nke sam ntie jomoko mabede dwaro donjo to luo e organization mari. Okay, waduo kikanyo. Onyigi mang'eyo ni sani kechige na ngamo so tegne gini. Yes. I'm a member. Loko dhako mokendi. Angiso nagi hapa no winja bana. Yes. Loko dhako mamared. Yot molo. Loko mondo timrango. Mondo obedu yani change to be a LGBTQ. Yot. Moloyo dhi manyo nyako masengo. Winja man. Nekech ibro yudo ka samoro chuore. En ng'ama dhi safari. Mang'eny. En ng'ama on off dhi safari mang'eny. Dhako ni need your attention.
To kodhi yudo ng'ato ka king mother makoro kete nikech era ne gimoro. She has everything and give talk and give wealth gimoro amora ma dichuo nyalo miye mwandu te en go. But nikech era ne modich go. Mido ka chuore limit era no sana ok miye kako dwaro. Chuore odich 27 en ng'ama dhi safari duogo samoro en ng'ama dhi budho kaka samoro ng'ato jaduong' tiyo Sudan for example. Sudan en gima samoro kodhi January to duogo September ama August. Biore ka wiya dweche aboro ni dichwe onge. Kodhi yudo king mother ochwake maber ama mone wuok kanyo. Alusi, thank you. Alusi, ing'eyo ni iwacho English wacho maber ni experience is the best teacher. Are you talking out of experience? Exactly. Wacho ni gino sebode manyiso ni No. Awinji. Explanation ni an experience. Kabisa. Isasero chingato. Okay, idwaro beda yanga. No, ikuduoko ni anto chutho. Tasesero jomoko matin manyiso ni emoketo ni. Kiki specify ni ng'ane lakini en gima osetimore. Okay, Omari. Emo mi wacho ga niya. Bed real. Asasero mode ji mang'eny. Alusi. Kumiwacho no kato nyako ling nikech okeka ta chiege pedi. Bingi ko mo ling Alusi. Thank you. Gima Lucy morago ni she's open and she's real. To being real. To mane kakoro ben dano dark. Ibedo ng'ama real. My question is Alusi wacho ni convince ng'ama ni marriage yot moloyo convince ng'ama ni woko mar marriage. Utimo ntie campaign ma unbe utimo ga mondo mi grubu ni bende oendelea bedo maduong' kose enena gima ng'ato tuko fail tuto enena gima donjo ng'ato automatically kose ntie message manyaka is it a campaign? It's not a campaign. Okay, aparo ni gimoro ng'ato timo ga willingly. Yes. Nikech awacho ni sani Omari. Nyaki dongi rom kama kata wacho ni kaka sani nitie ni. Isane no gazed. Just to be open. Chutho tan pokaneno. Mano ti adir manyesa han pokaneno kage. Pokirado. Po di adir manyesa. So do you believe ni nana dhano kai? Chich ni gina gina. Ena ng'ato kai ne mana ni koro. Ngima ne moloko koro kelni mon kaka ini nalo ero nyako. Koro ene mo decide ni mane ka kodwaro. Mabe angeni kura sero mogige en mani poko chopo introduction moko na ni anto ko menena ni. Matana gay. Koro mo mi angisi ni gino ng'ato timo ero mare. Ngech mokwongo bro ngisi ni kwa mfano bro live madhien. Samara ng'ato donjo na inbox ngisa ni Alusi awinjo kaka iwuoyo. To kalore ga chiel ariyo chuoso chanda. I want to do another way around adwani mondo join you, at least abed one of you. Adwani losa. Leave alone loss okocho ni an manyaka loss wang'eny inyalo keti tibane otemo wacho ni onyalo ng'isa ni adwana join you nikech awinjo ni in gi groups kama simply abro miye number mar admin tirwake group. Koro from the group one groups from the group koro enema kanyo endo koro ing'eno chalo ng'ama sore ne chiro. Koro kanyo mo maybe ubro yudo ng'ato to miyo pache then samoro bongiso ga kata an tie gi osiepega matombo mang'eny ma amiyo ga Nyiri. Nikech iro ka samoro niti okwate madho wayot Omari anta sero an ang'e sero an gi lyrics to nitie madho joge mabe ma inyalo konyo mano makonye odwaro lakini kako chopne matek connection wadwoni connection. Alusi mana kaka inbe wuoyi nyalo wuoyi wadni Alusi chiemo rachiel Okadwa mention nying ng'ato but chiemo rachiel nitiere ng'ama nosebiro ga studio mona los ne thum to bang'e ka seloso ne thum to chieng' moro achaka koro wang'ere koro akalo kamoro to nakiaga mano dukane kamotiye to luonga tang'e adhin kech ng'ama luonga koro ng'ama timang'o en ng'ama ng'eyo nonyi asebedo ga kagombo wacho ni wach moro to kaka chak wacho niga otama
ani ber naga mae dichuo owuoyi ng'ama dichuo ani ber naga takwayi ni gimang'isi ni kik itim ang'o kik iwach ne ng'ato an ga opposite iber naga agombo ni mondo iber jaherana to yano wang' matek nikech mana gima pok ne wachna e ngimana te. This was the first time ma dichuo ni ne wachona gima chalo kamano. Makana wuok kanyo to naparo mondo adhi adonj na adhi ripote achona linga but pok achaka romo kode kendo nyaka sani but gino to sina. Iparo ni ng'ani en ng'amuro ben jidago e society. Dichuo ma en koneno Omari to neno ko Omari jaberne ma ogomo maneno Omari no bed jaherane. Kaduoke chien. Aparo ni nawacho ni gima ng'ato yiero madwa timo gi dende ok nyal goye. Sani endi nasa decide ma an LGBTQ mong'ere motudore manigi connection be then you walk from nowhere nidwa pina down ni koro idwa na we tabiano mano ok nyalre. Mar ariyo ka ng'ano noseri ng'ano onge makosa mokwongo onge makosa ni berne lenga monde aduoki ni berne nikech apani kata kumwabede ni kata kadori apani ni society labda kata jamani nagi manitire Obre walo. Endelea tu. Mani jisero. Kwani ndam Nyiri teri, don't kata chubro heri. Same thing applies to me. Same thing applies to me. Yes. Kata na ngichuo masera. Okay. Madonje inbox dabal. But it nyako. Just because gidwonge ni to Alusi ni. Oro wakuga suit nawo. Ibinja. Nitie masera di mind modwa ni to angu miero ko suit. Andi gik mokariyo. Koso odwange ni to Nyiri kata kaero tatiyo ga namo. Yeah, andi sera inbox no pon kata gi messages magchuo. Yeah. To masa we rumbe ng'eny. Asare ngoma wenya ke loding. Kose golo message. Kadwaro. Kaka rido rana dio mokondo mne kaka dhi. Tamo no tere room no. Inele. Ngato mer. Ibinja? Yes. Is a friend. Mang'eyo ni ok nyabedo gi paro marach mar dwara. Muometho go as a brother kendo wawale kalam bro. Koro ng'ani mer ka chani Mano that was 2015. Yes. Taka okabi mention the name. Yes. To ng'ani akawo tatero. Mani chun town diere gati ubile Morin Skyward. Tatere buti Nyanza club to. Awacho ni in kae apenjo soja ni kuna nyumba hapa ni yeye. Koro soja to ne paro ni maybe one gays. Kech kaka arwako suit kaka arwaga to ng'ano bo rwakore. Koro ng'eni to dunga chini wacho ni hapo unajua ndume wawili wawezi ingia. Labda wewe kama wewe ni deputy msema mimi naitwa Lucy. Koro sojo yie ni naitwa Lucy. Naitwa Lucy. Koro wadonjo to kangiso ng'ani indo kore mera dwana weyi monda naringa timana diere gadaka ginene adako moja inako aringa dia ka ugari magum umuinaka anadhia ot dungina nende tunga diloro dot tapenya mabe na yuangu mkani mara tatu aweka ngum denge ako molwa iko denge ngum kano se to no gombo diere mano ini luka ini chopo tisalo nyuri ikiane nyako milonyo rino to beto be Wuoyi mada tingra en mada kunga kwake marach Allora kaka waje gazini ai gini kare chola ambe unenga lock gender yoke ya Alusi ke to gini marunga ne bai lugo ne nyagem queen ya nyagem queen por wacho ni Omari Nash bigal fine kone gima Alusi wacho no adie Omari akiaka adhi duoko chien ahinya ta Alusi no wacho no chien kocha niya o confirm no ne nyako wacho no ne gire odong mana mar layo mang'ithro ni gini to ena gima nitie to gima ng'eyo I love making nitiere seche moko ma inyalo bedo ni inionge feelings to ng'ama chielo to nigi feelings kopo na Alusi nyalo yudo ng'ama ende nigi feelings to ng'ise pod onyalo mana miyo ng'ato gini ok nyalore dongo winyo ko wolo onge kanyo nang'o yani ok pok understand ke onyi adwa wacho gini ta kuote ta atiege forever mobali chaka wache yes gigi ni man go sane 37 years
utombo icha usodonjo kuoma makati tim manango makati nini manabaka duk mimula mitimango mimul katokongano never to dege anta chieka emo kabinyalo no tales mani yore pakendo mano assault mani repa mana twi kone no chieka chieka mano chiegni to kinini nyaki jalo ninda to Kamu okay. Mana assault man unless no one weekend mani repa marare yo ba no ingena lusoto no mai oseringo ji mang'eny e room owacho ni ji mang'eny mani gi paro marach tama teri rooms limpo aparo ni mket ma no I explain no mana chiel ni machato ne ngama no mere ABCD ti wacho ni seringo mang'eny ina no kata ma papo kapimo gi gin ga mamer ga mani Alusi okinyiza kuma ng'ato nyayude otka owuok kata odhiru en osiepna okanyalo weye kanisa ni bas area bakoni methi lakini nitie kuma nyalo tigi maber kata red square ka saringo ng'ato edho red square ono means nitie paro makitako samina ni chako wacho fupigi tabro we nyaka gikongi go mesa okay mane gima timo wuoyi nyakora mogi mana kaka winjolo endo ma endine wane celebrity gossip paneno ka jine ka chendo Fetho Ogolo wachene en podo wachene temileme Fetho Ogolo se wacho gini mang'eny temileme gima understand kanyo nitie nyako miluongo ni Lin Be Nyamigori koro ng'ato ko tag nyinge to biro ni Limae koro uluongo ga nying ng'ato kanyo ni Lin Be Nyamigori Limae ok en Limae en Lin Be Nyamigori yes aloka Lin Be wachone aworo wachno ni katimul manokonga no aworo mani logre Lin Be no kasto Fetho Ogolo poro wachone Lin Be wachone Fetho Ogolo iwachone okay sawa ne wan ka indi gi Alusi kapoko tieko wadwa ni koro ibendi ikonwa ne kaka dhako gi chuo samoro koro une group ineno kaka wanjo ajawa wan gi grube wa mako poni ati mari ochwanyo ng'ato tinyalo yudo ka group kanyo wachen matin tin wanyalo yudo konyruok un kaka jo Lele iluongo ni team Lele un bende koponi ati koro nyako chandi like gin shida mage ma nyako nyalo kelo koro chandi wan kaka wan kone nyako samoro wang'e ng'eny nyako samoro ok dwa timo gima dware ot ineno gini nyako iyudo ka wan gi problems at least maki iwacho ni ng'ato to timore nade onyalo understand tingeni ma endi une same gender makonyiso unyalo yudo rujo ulelo ute ujo nyao ute un jo manyiri ana jangu ine chwa ana chwado ma ko mungu mtawo mzipe nuko ichwade kendo kwa neno pe chiegi ok ni dhao ni ong'ino ting'eni karuwa yo sadia koro ok konwa ni to grupu ni endi bentiri kaka unyalo konyo maybe ng'ama nigi problem aila ma no yudo ng'at mo gilosorego kaka kamano koro ng'ani chande gima ng'eyo ni awacho ni kaka an sani personally awuoyo behalf mara sani awacho ni an gi shida gi menoda men mai to en gima nya solve moko chunya ka tere group mano twatika to komo mama ten to ng'ama manyo ga solution mare en mama monyola tangisa ni mama kama ni chanda tigi maneno mopogore na ineno na timna minwa nyalo miya paro kata manyo close friend nyalo miya paro but kochope gimoro mano timore ne Chilova gay mano ne mukete septic to mano koro chuno na kete group awinja ne paro ma jo nikech samoro dhako tingo ni pale ot to gini pok no timo jachien jarere koro gira ila na atero kacha e group wano to gimiya paro koro ginyalo ng'isa paro pogore dongi nitie mabro ng'isa ni weri mama mano ng'amo ginyadako aya ng'ato nyalo ng'isa ni nitie samoro kumikose rekebisha gimitimo momiyo samoro mama notimo koro lore enena ni gimoro ni kukoso antitere group tik moko muloso personal normal life mana makaka koni ni muwacha cha kendo komuoma to minwa is the next Alusi paro ni kamin odi ochiew de chenga chiel to ng'isi ni baby ama jaduong
awinjo ka amis luth maril mar machine ni ok mitna. Adwaro maril cha. Nitie kaka be nyalo konye. Nitie gima koro kanye ma koro mit. Mokelo no koro mit. Nitie kuma ya wacho kania. Asa bedo gi monde ji. Don't you know what wacho kania? Makiu min maya na chingato. Injo maber. Tayude ka giwere. Madi chono unya biro walo kuoma sana. Na iro ka giwere. Ne chingato. Men gi nyako maduong' mosetimo form 4. Maya e mara. But nikech koro en gi nyathi maduong' no, mago nyithindo ata nyuando. Yes. Yeah. Koro ukalur ma wacho. Ne chingato ok ne nyako mayudo ni Lele. Yeah. To already samana yude no ne ngama no support ways mane to ne mu Islam no kende gi Islam. Tingeni wa Islam to gitimo mon talaka. Do bipogore. Mano se mwando ne ngani mwando koro ayude ka onge ken. Mama no okwachana ni chingato do ngane di. Yes. Yeah. Koro mise mami awacho ni ya na sabedo gi ngama ne jawde. Koro luth maril cha, kar luth maril ma penji cha. Ni min odi o fail to get kaka, okay, for example kaka koro mano seng'iyo luth maril ni. Koro no sane. Mama chana sala ko pache makata dichuo sere manade to konya. Okay. Ene paro. Mana kaka chako ni wacho ni brain wash. Asa brain wash moko makati sere manade kendo sere nini bebe bona ufala. Tebe ingen brainwashing is an offense. Ivinjo man. Ingen brainwashing an offense. Mano glitch. Offense to who? Ma kuro dakuwa. Kuro kwa gole wako ni kuro offense ati Alusi offense and offense. For example sani unyuolo nyathi mano nyathiu. Unyalo amua mae wadwa yango. Nikech ano. Mano tok chik. Brainwashing bende en gima nie tok chik. It's okay, but kalore ka kwa sadak. You can apply. We okapano nyalo dok back to man. Okay, thank you. Thank you, Roman. So kapo kwa tiko man. Yes. Aparo ne oni Sudan mechini. Apa nitie gik ma ngisi na wuotho go matin. No, ne wacho ne gige tich titinge bag. Dog. Gige tich titinge bag, but on the other side be in gigine ne iluongo ne oboke bag tich. Dog oboke bag tich. Dwana duong na okanya tingo. Atingo ne. Sani katange ka ok mono biro kuma kawuono te. Kitango machine. Mano gibiro gitema kawuono oda nyalo line opong makaka timo. Mano kitango machine. Kone ginyalo pongo ni ot. Mano wetango machine mano. Anyway, gomba. Angene secret admirers to ngeni kanyo madwara. Mama no grach. Anbe an gi moko mabe ona. Lakini en mana ni sera kingeni an mar min maya. Kiye bedo nie ke besawa. Kiye no abele besawa. Bilo grach. Rabato kakoga. Ana chami maber ma kivinyo ka ber ibro duoke. Like me savage $40 mako koni meet ni. Okay, umari. Nitie gimoro ka moso chandaga. Yeah. Ido ka nitie clubs na sadionyi. Ido ka samoro duonga to mondo miya show. Ibro penyi ni to mingeni unjo to masevinjo weche wo kusomo. Kia resort. Asa the clubs karibu adek. Yeah. Mangato degrade sana. To ginone late na koro na wacho ni kawuono. Ada wuotho gi papers ga mondo at least ginyeni ya. Alusi somo. Exactly. Ana somo timo form. Yeah. With a mean grade of C-. Koro kingato nena ni wago thum ni talent mokonya. Yeah, koro gino berga. Gina kwero ji. Jo thum ok ni jo thum ko somo. Little wedo ginasa chone okrom. Yeah. Nitie japuonj janyuol mane nigi pesa to nyathino ok dwa somo. To nitie mane onge go to temo juchini moko ne dhi nyaka luoko mondo mi puonj nyathi. Yeah. Nitie mane dhi nyaka luoko mondo mi puonj nyathi. Koro kawuono temo wacho ni nitie gima wacho ni an kana ne sikul na go drum set. Ma drum ne mana goyo. Koro kuom drum no ada nyisi ni an gi certificates kama
Maja kamera koro beri sitedi. Samoro nitie kata samoro okanyal ng'eyo samoro jothum ni godo to gidwa tang'o ama samoro but ine jathum mokwongo samoro yieno chamo ama samoro ni kano marach ama samoro wino ama ot no wang' godhin magigo wang'. Alure koro mari class mar 937 Jaini adwa nine gini maber. Mara second position hapa nineno Lucy Radole nyinga mar official asome school mino ni New Kisumu High. Iwinjo New Kisumu High. Yeah. Mana ino position 2 gold drum set mineno ni position 2 ni jigoro. Aya mano 2000 and what 2005 na 2005 kane form 3. Mine ndi be ataka be second position 2006 kenda magic to be second position You're doing good. My cultural day, my 205 kane form 3. Lucy Atino Radola. Aparo nene rugi maber. I was position what? Position 1 Yeah, position 1. Dancing competition. Kiuna go marach. Nacha ko miel chon. Sani tek be chwe that one. I tried to put that wadra. Amu wadra marach. Was it wana? Kenge aduga paro ni chwa ke jogo wacho ni gimoro mirwako. Te chwada. Awe miel. Awe miel. Kuro kwa dema. Ma kore madwa ni jopinyo neka pesa. In recognition of being female winner of sex attire. Ineno rwako suit mar wako ni. Na chako sikuru. Sex attire. Sex exchange attire. Rwako suit kaka nena rwako kadikuone. Endi mana chake sikuru. Ani sex attire aparo mane. Iwinjo ni. Magi mana chake sikuru. Ma en gima an go gi certificate. Koro katwe rega suit na rwaka ni Alusi rwako re. Ni mane style mano design. En gima ni certificate ne. Tuwe Rwako. In kore kipuonjori rwakori sane Alusi nosekawo ga gine. Alusi nosekawo ga trophy chon 205. 205 kane form 3. I was in primary school. Yeah. Koro my in recognition for best female rapper. I used to rap. Anna rap chon kata kapoka donjo ana. Apengo gini diere pengele gi wono tiato gi wona demo. Gine mane gine MC wa. Diere go sports ground. Na rap marati diere ona tiyo gi nyuma Rudgan. Yeah. But I'm not rude in nature. That one was just a name. It was just a nickname. Magi school, 205 Yeah. I was the best female rapper in school. Koro ma tiko high school. Ne wan gigi moro mluongo ni youth affairs for 1 week one full week. Yeah. Koro ma nying mar Rudgan ma wacho cha. I was position 1 in rapping. Yeah, I can see. No, 207 ma kora biro atama koro kasati in school. Mano tamake. Koro ma Maka joined from 1 to 3. Dancing competition. 2 or 3 from 1. 2 or 3 I was in for I joined from 1. Yeah, this is original of that. Lucy tigiri yako. I do about 37 years. I know about him. Lucy duong ne motamore tango but duong. Koro mai. Madot yeah. Koro ni my apparel is the last one. New Kisumu High. I was position 1 Yeah, this is class of 206 First. Dierego ni waonge gimoro ni Airtel. Celtel mano sponsor what? Dierego Celtel mano sponsor what? Mana yombe skunde te mane Kenya mzima. Secondary school te go down. I was number 1. Skunde te mane secondary. Mag secondary school te mane kai. Then this is for reaching national. Man no biro wagocho ne Kibaki. Dieregi the late George Saitoti ni Emmanuel Ministry of Education that is by then 206 Kachiko school. Koro ngato nyalo ne ngani wera ngani kioti mo ngani kia unge kia ngo ari okende modongo to koro modongo ni tendo ko manya inbox magu atieko gin certificate for bogo chiko yeah 9 certificate koro ma yeah that is a school living certificate masa moro joma ngeni ngeko this is original kata naonge gini form 1 to 3 tatieko form 4 to 6 yeah gine nika Kenya certificate school living KCSE mano ma secondary
And then this is my original certificate. Min grade over C minus. I can see. Sawa. Koro inyalo wacho ni o jotumoko somo. Kawuono atemo ting'o mondo at least. Okare wera ting'o. Samoro kaka ting'o no ng'ato nyalo wacho ni nyisra. Ok anyisra. Atemo puonjo jopiny ni kik icha ng'ama jathum. Kik icha ng'ato. Kiromo koda oko kanyo. Ng'e ni am learned. To kisomo ibe, then you are my learned friend. Erokamano nyakwar mogine wan kae niluongo ne Alusi Tibim. Inyalo manye kanyo endo e mbui mar Facebook, YouTube, TikTok, mora kanyo no endo. Wan wamor iluongo ne Luo Trending Nation. Kaka wuono ne wakelo no celebrity gossip every Wednesday. Wachokoro muru kendo next time. Yeah. Oritiru masani ng'ato penjo kanyo ni agocho kanye. Sani pod achungo live shows maga. Ntie videos ma Poditamo pension. Podatimo nade? Ntie videos ma podatimre nade? Podatemo recording. Then sani be podachunge nikech nitiere pensions moko machamo. Stock. Yeah, and this stock amo matin ma podachamo. But very soon Stock King Maga duogo. Very soon stock Ruby Up on stage. Cheers guys. Thank you so much. Bye. Love you all. Very soon.